Machiegni kendo nyakurom juang chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien. Ten migawo mar somo Migos Ogamba oyango ni omenda mar somo mar skunde sekondar mamalo nyocha odong' ibiro chwal juma manyien. Migos mane lose kaunti ma Kisii oyango ni hechakiga Sirkal bedo kod ting' mapek kendo mano miyo omenda godeko. Bende otwak ewi paro mar chwalo ng'ur mar doho ewi lai manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo e kind mamoko kaka Youth Mondi leronwa. Skunde chako hafta thuolo mar juma achiel ka skunde mag sekondar mamalo to nyaka sani pod ni kod midhiero mar chulo gope mag tayo chenro mag somo. Ma kalure gi deko mar omenda mar somo ma piny owacho nyicha ikawo chwalo jumbe 2 ma okalo e atamalo ma okoromo ka nyaka sani pod gichiwo mana singo mar tieko chwalo omenda ma odong' juma manyien. Of the 50% that was supposed to be released this term, for secondary schools, we've released 25% of that portion. So there's another 14 or 15 billion that is pending, and that figure is going to be released next week to the teachers. So they do not need to worry because the government in the first term is normally a bit tricky because of the many commitments that the government has, and because of that, we were able only to release it in bits. We first released 19 billion, then we released 14 billion, and another 14 billion is going to be released this coming week. Jatend migawo mar somo Migos Ogamba mane loso e kaunti ma Kisii bende owuoyi e ng'eto mar doho e wilai manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo oyango ni gisechwalo ng'ur mar doho ka bende aput matimo lokruoge e wilai no bende dhi nyime kod tich. Jopuonjre manyicha tiyo kod laini oseyudo pesa e yor lai machon. Funding model was undergoing a review, as at the time the court then ruled that it is null and void. We've made an appeal and we made an application for stay of that ruling because we think the judgment was erroneous. Secondly, the team that was reviewing the funding model, looking into a number of issues that related to it, including the MTIs, including the cost of programs, including the issues related to the reviews and the appeals that the students had made, were in the process of completing the report. Komachielo bende riwruok mar jopuonj nat kod kupet oseyo TSC magikoni orem chwalo jopuonj engas manyime mar tich kaka owinjore. But the Teacher Service Commission has been sitting on their promotions, and even the recent promotions that they claim to have promoted many teachers. It is a drop in the bucket. Gino ma Migos koni TSC otimo mana kalure gi chike matayogi. It's nothing to worry about or to create any sort of strain on the teachers, because promotions come depending on available spaces and depending on how you perform, then they'll be done. And it's being done by TSC, and as you are aware, TSC is an independent body. Ramogi, Ramogi TV.